Ka odhi nyime kambi mar Kenya Railways oyawo yanga bogi mar gach reru ma SGR midendo ni Premium Class Service ma ibiro tigodo kod jowuoth matiyo gi SGR kadhi e boma ma Mombasa. Jatije kambi mar Kenya Railways kod jatend migawo mar wuoth Penny Davis Chirchir ne otelo nyasi no mane otimore e stend gach okolo ma Nairobi. Ne gitiyo gi thuolo no mar nyiso kit lony motigodo bero kombe mag gach reru no. Bende ne giyawo stende mamoko mag gach reru e alwora ma Nairobi, kendo ka geno ni kambi ma Kenya Railways biro tieko gero stende mamoko 32 e alwora ma Nairobi. Magi duto kaluwore gi tend migawo mar wuoth kod Penny biro bero chenro mag wuoth kod ohala bende kaunti ma Nairobi kod mago ma libamba. And I'm sure, depending on the customer demands, really, you will see somebody saying, I don't want to fly, I want to do the 5 hours. It's good comfort. You can work because of the level of comfort. And the scenery is good. And we run the train during the day. So in terms of really touring Kenya and having that magical Kenya experience. What we are doing now with the CS is to make sure that, first of all, we have not carried you through our PIP rooms. Our customers for premium have a special wing in our stations. Right from security, you are picked and taken to our PIP lounge. And that lounge, you take a cup of tea, you can refresh yourself, and if you wanted to rest for a few minutes, you take a rest. Those PIP rooms are unique, and we have not seen them, but we have one in Syokimau in our SGR station.